Gima temo wacho ni public participation ok en go kura. Ni ka wang' joma timo public participation mang'eny wacho ni Rigathi dhi to dhi kowacho ni odong' to dong'. Onge gima kamano. Public participation ka loko gi kisungu mondo wachre na mayot cannot replace any process, cannot replace any authority, cannot replace any commission. It cannot replace anything. Onge gima inyalo koni hoyo ujo bunge kura teru goni mondo Rigathi odhi to public participation to wacho ni ok odhi koro ok odhi. Gima kamano onge, and mano ok ema nomiyo okel public participation. Public participation no nego kel ni mondo jopiny ong'e sama gimoro timore kato giwache pachgi no omi joka bende paro. To ka joko ogwenyore gi pachgi to pod odhi adhiya nyime tek ni notim public participation. Adwa ni mondo ing'e ni gimomiyo mano notim kamano. Wawuondre ni jodongo me Kenya ka sana sana muero galuongo ni kingpin gi otimo tim moro maduong' koro ing'ado buche. Ing'e ni kiluongo public participation to jo public nyalo koni weyo uru kikugure oler to chik to wacho ni onego gure. Koro gima temo wacho ni public participation ok nyalo wil gi chik, ok nyalo wil gi procedure, ok nyalo wil gi timo gimoro. Kata gima timore Homa Bay kawuono gi kuonde modong' Kisumu gi kamoro amora mitime public participation. Gik ma jogo wacho kanyo inyalo mana dhi tigo e yalo ng'ani ka kiny yale. Koro nikech pach jopiny be nitiere gik midhi tigo kiyalego. Bura pod nyalo loye kuno to be onyalo lo bura. To kendo be onyalo lo bura kuno ka jopiny to wacho ni gure. To bura be nyalo loye ka jopiny be wacho ni weye. So public participation en ni jopiny nong'e gima timore, ne gikete pachgi no ne olo bura kata ne bura loyo. To pachgi no ok midhi tigo kende. Kawacho ni pachgi ok dhi tigodo. Dhi tigo to ok dhi ng'ado go bura. Ok dhi ng'ado godo bura. To ang'o miyo koro yange kaka achiel kuom gima onego bed ni itimo, nikech wacho ni pachgi ok dhi tigodo. Jopiny nosemiyo jo od bura teko mondo miyo ochwal chenro mag od bura. Koro nyiso inyalo wacho ni nyiso ni jaod bura ema koro kata gi wach ang'o magichung' kanye to jaod bura ema pod nitiere kod pek. Mana adier. Public participation onge kamoro amora e katiba kacha mowachi ni public kodhi oyud ni ji 40 manotiyo 30 odagi to 10 yie koro bura moro amora ma jo od bura odhi ong'ado ok tiyo. Onge gima kamano. Nikech bende public participation onge framework moro miwache ni okaw ji 10 moa kama. Nikech samoro kaka koro Bomas aneno gima timore cha. Inyalo yudo ni joma odhi Bomas modhi kelo pachgi no gin joma dwa ni Rigathi Gachagua odhi lilo. Joma ok dwa nodhi odong'. Koro to kendo samoro inyalo yudo ni samoro ji ochoki ni mondo odhi oping dhi neno moter mana gi buses. Emomiyo nikech public participation onge framework, onge chike malong'o, ok nyal ti kode ng'ado bura. Ibiro ti ng'ado bura gi joma jopiny oseyiero. To kendo gimoro be aneno kaka lawyers ok yud maber. Bunge ok chal court of law. Speaker ok chal judge. Speaker chalo returning officer. Tiende ni kura ma wang' jo bura goyo, jo od bura goyo, ene mobiro kwano to wacho ni gin kama. Ta winjo ka jomoko wuoyo ka gima bunge en judge. To ka biro dhi e Senate tibiro yale ka ng'ama yalo judge kata ng'ado buche ni ng'ani to bura oloyo dhi dala. Waneno ka jo od bura bendo biro e chenro machal kama, gin tinggi onego bed ni nitiere od bura. Kata kamano kinyi ma kawuono kaka ranyisi Bomas of Kenya, ineno ka moko kuom jo od bura e kaunti ma Nairobi ema ne nitiere mbele kanyo kendo gichalo joma nye matayo chenro makama.